weche maka kod kacha. Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Okinde mag jakedo ne ratich oganda Boniface Mwangi jokwedo malit mokalo weche moko ma koro hiwacho kod obila mag okwach kich ni Mwangi ne omaki ni kaluwore kod weche ma itude godo ni mag njore. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono singo ne oganda jo Kenya ne obiro chopo singo duto mane omiyo jopiny e kinde kampen mare mane odhi godo jiro maduong' ma higa mar 2022. Kod jopuonj ma pacho kan josebedo ka kedo ne weche mag meto mag osara kuom kinde malach ma mokalo ma koro nyaka nyochopo nyoro ma koro duol ma ndiko gi tich pacho kan TSC nyolando e medo gi osara no endo bang' keto kogi ogirimiti mar gi mong'ere ka CBA ma koro dhi keto meto no endo hichulo higni 4. Weche manyien e Radio Ramogi gi James Rabala. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono koro singo ne oganda jo Kenya ni obiro chopo singo duto mane omiyo jopiny e kinde kampen mare mane odhi godo yiro maduong' ma higa mar 2022. Kata obedo ni dhano jowacho ni Ruto ne ochiwo singo mathoth madwa kalore mane ok onyal chopo kamano, to Ruto owuon mane rikuoyo e kanisa mar AIC Bomani e boma Machakos e kaunti Machakos, to wacho ni obiro chopo singo go endo duto. Owacho ni jo Kenya ne ong'iyo e singo moko matindo tindo mane igolo kod telo moko mokalo chien kanyo, to en owuon to gima osetimo en golo ji ngima man piny kotero ngima man malo kata ngima bet berberie. Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of over-promising. Nimeambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not over-promising. We are raising our ambition as a nation. Unajua kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. We must stop being average. We must strive to be better and excellent. That is my mission. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Ile yote wale wananiambia overpromise. Hata kuna askofu mmoja alinitembelea akaniambia, unajua sasa pengine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe, so ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. I intend to keep every promise I made. Yeche mkubende ni okinde mag jakedo ne ratich oganda Boniface Mwangi jokwedo malit mokalo weche moko mane ogol kod obila mag okwach kich ni Mwangi ne omaki kod iro malungo wang' kata iro mobila tiyo godo e keyo jong'anyo, kaachiel bende ni kod make kod opoklo mar magina mane wachni ne oyude godo e ode kuno endo, kaachiel bende kod apise bende. Kane uwe wachno endo, Njanja Maina ma en achiel kuom okinde mag Mwangi wacho ni gik ma obila mag okwach kich wacho go endo gin mana mako kuom oledhi ma sirikal tiyo godo mar dwaro manyo ne Mwangi ketho mar njore, ni mar mondo mi koro doine kod ketho mar njore no endo. Giwacho ni Mwangi ok en janjore kendo onge gima chalo kamano endo mano make godo. Ka Mwangi nyo maki nyoro ma otere kitesendo bila ma Pangani bure Nairobi kaendi, ka okinde okil mare Maina kwedo malit mokalo bad migawo mar obila kuoma obila mane or modhi odonjo nyaka od Mwangi nyaka apise nikech kode ni en janjore. He was brought here yesterday after the search. We do not know why he was detained, and yet there is no warrant of arrest that accompanied the order. But he was also taken away this morning and taken to the DCI headquarters to make a statement. There are items that were picked from his office or wherever it was, namely 2 tear gas canisters and I think a spent bullet. We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession. Those were not things that were in possession of his office. Min oda Mwangi mung'ere kaka Njeri Mwangi kaachiel bende kod jo kedo ne ratich oganda ma Kenya mamoko
mane otelnegi kod okil kamaloka Hussein Halid ne jokwedo malit mokalo kang mane okaw kod sirikal noendo e temo tiyo kod agoko madwa kalore e seche ma gikedo kod jong'anyo kaachiel bende kod jogo makedo ratiro mag oganda e pacho kaendi, ka giwacho ni gisefwenyo ni sirikal temo mar mondo mi okete jokedo ratich oganda e pacho kaendi obed momni makoro ok nyal wuoyo kata matin e wi ketho ma sirikal ketho e thur kaendi. I think what we've seen is this intimidation by the police, and coming for Boni is something that we saw coming. They've arrested many young people and on the same charges of terrorism, arson, and those are the same things that they're talking about Boni. So we've seen him, he's well, he's in high spirits, they've taken good care of him. He has attested to it as well. It's very, very unfortunate, extremely unfortunate that Kenya as a country has decided to follow the path of authoritarian regimes to use terrorism laws to silence dissent, to silence human rights defenders, and to intimidate those who are criticizing the government. This is something as a country we will not accept. Human rights defenders, activists are not terrorists. Jopuonj ma pacho kaendi osebedo ka kedo ne weche mag meto mag osara kuom kinde malach mokalo, makoro nyaka nyochopo nyoro makoro duol mandiko gi tich e pacho kaendi TSC koro nyolando e medo gi osara noendo bang' keto kogi e ogirimiti margi mong'ere kaka CBA makoro dhi keto meto noendo e chulo e higni 4. Piny owacho nyoyango golo omenda maromo shillings bilion 33.7 madhi e meto mar osara mar jopuonj noendo. E winjruok mar meto mar osara noendo, jopuonj manie ngas man piny mogik e skunde mag primary biro yudo thuolo mar buonjo nikech omedgi osara gi kuonda tamalo 29.6 kama endi geno ni biro konyo e bero ngima jopuonj goendo kendo miyogi gibed kod mijing'o e tijgi mar puonjo jopuonjre mar konyo neno ni rang'iny mag somo omedo dhi malo moloyo e thur kaendi. Mine kod rowere ma kaunti ma Migori ineno ni biro yudo thuolo mar buonjo kaluwore kod chenro moro mar pith rech mokelnegi e kaunti noendo kod riwruok moro ni Latis Africa ka jotudore kod piny owacho mar kaunti ma Migori kunoendo chenro miwacho ni biro konyogi mokalo. Watudore kaendi kod ripota marwa ma Migori Juma man gi ler mathoth e wachni. Jatend migawo mar pur pith jamni kaachiel kod kaunti Migori Lucas Musenda wacho ni chendone mageto wakeini kaachiel kod awere pith marech dhi chiwo kony mopogore opogore ma oting'o chiro kaachiel kod omenda ne grube mopogore opogore bende kod donjo e pith marech. Musenda wacho ne gigeno ni chendone dhi medo kwan marech ma igolo e kaunti ma Migori. We are going to target 3 main challenges that we have in this county. Challenge number 1, this project will specifically look out for where the youth and the women are. You will agree with me that traditionally farming has been perceived to be a domain of men, but we see like there are opportunities for youth and women to be able to benefit. Second issue that this project is seeking to address is issues of markets and linkages. Third one, which is equally important for us, is financing. You will agree that the current financial institutions have often ignored the agricultural sector. Maeno siko apisa maduong' e migawono mare kaunti Migori Jojo Chola kaachiel kod Lilian Silani matiyo riwruogno mar Latis Africa mane wacho ni thoro maduong' ma chendone en jiwo keini kaachiel kod awere mondo kodonji e pith marech. The question is, where are the youth and where are the women existing? What can we do to ensure they are also part of the value chain, ensuring that we are curbing the barriers which exist in this value chain, and ensuring that we are providing the right technical capacity, the right input access. And as part of the implementing partners, we as Latis will be focusing on ensuring that we increase the production of fish in Kenya and actually in 5 countries which we are running currently, and ensuring that it's good quality access of inputs. Think of production, think of feeds, think of how the youth and women in this value chain can be able to trade this business without any barriers of access of these inputs. Ochola ne jiwo keini kaachiel kod rawere mondo koro bedie grube mondo giyud kony ka okalo kuom chendone. Gin gi temo ng'iyo moloyo kaka ginya konyo joma mine manie ohala mag rech kaachiel gi joma tindo. Gima jaber kendo wan kod geno ni kaka wadhi mbele lokruok dhi bedo mbele ka nikech gibiro konyo e yore mag puonjo ji mondo miyo improve gigi.
wa target grube mamae be momiyo ne watemo ajiji mondo wabed gi grube sani kaka nyocha watero cages nam program marwa mar ABDP wan gi cages kucha 15 osetere nam to cages go imiyo mana grube ne Nyakalondo Maramoi kuke kaunti ma Migori an Jo Juma. Imedo winjo weche manyien e Radio Ramogi gi James Rabala. Kod miyo kata daya moro majegni 68 ma chiliel modak e gweng' moro ni Kambeke Eka Kanyach Kachara location e kar chung' od bura ma Homa Bay Town e county ma Homa Bay sani koro kwayo jo Samaria mang'won mondo miyo konye ogerne ot ma onyalo dakie kowacho ni ot ma odakie sani okethore marach mokalo ma kaka dage koro dhi ka tamore. Dayonon ba bende ong'ere kaka Karen Auma Ojwang' wacho ni sani kale midhiero mudhuro nikech wach koso bedo kod ot maber monyalo dakie noendo nikech mare modakie noendo sani wacho no kethore mokalo makore gini bende homukore orumo kendo mabati mag tado bende wacho ni sani koro oseti kendo kethore wacho ni od noendo negi gi koyo dier otieno nikech kor od noendo bende otucho tuch ka kuonde moko bende lo mane omuone godo bende koro osehorore. Asebedo ka an mana ng'at man gi chandruok masika kwaya ng'ama nyalo konya yo maler onge mana kweche no masiko go bende an kiliel nyithindo moko man kage koro gin nyithi kiye to kadak maber makata ka jogo nyalo biro ni biro ka biro ni mama ni to kodak maber e dieng to kadak maber dak ot machwer dak ot man chandruok ngol bende ngol bedo pe ka konyora onge sama yie moyie konya sama nyasaye yie locho nago locho na locho ka koro watieko mage kore thuond weche mano kelo ni ka koro waketo nigi eyo machuok. Okinde mag jakido ndatich oganda Boniface Mwangi jokwedo malit mokalo dhok mane ogol kod obila mag okwach kich ni Mwangi ne oyudie e ode ka ni omanore kod iro malungo wang' mobila jotiyo godo e kedo kod jong'anyo ka achiel bende kod yude kod maganda mag magina kuma moko. Jatend piny Kenya William Ruto kauno singo ne oganda jo Kenya ni obiro chopo singo duto mane omiyo jopiny e kinde kampen mare mane odhi godo yiero maduong' ma higa mar 2022. Koda jopuonj ma pacho kaendi osebedo ka kedo ne weche mag meto mag osara kuom kinde malach mokalo ma koro nyaka nyochopo nyoro ma koro duol mandiko gi tich e pacho kaendi TSC nyolando e medo gi osara no endo bang' keto kokgi yo girimiti margi mong'ere kaka CBA ma koro dhi keto meto no endo ichulo e higni 4. Nye kwara mogo jong mago bende makilo e giko mag winjo weche manyien mawuok ne koncha gelak seche gindi watude kendo kango chopo sa achiel mar otieno ma kendo bucha kelo nwe kendo weche moko manyien adimba ko kamano kango chopo sa 11:12 to bu kelo weche manyien go endo e yo machuok. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi number 1 station.